Diwo kuom jopiny ma bende temo mondo ket lwasi mar onge kata chan mar gik moko kata medo mar nengo. Nano ka nolandi duoko chien nengo mar mauta. Kata kamano yudo ka nitie kuonde moko ma pod nengo en mana macha kendo onge lokruok moro amora. Dibed ni nitiere kaka joma timo ohala bende nitiere ka lemo moro ma gin bende gituge kata gitimo mar temo thiro nyalo mar bero uchumi ma pacho ka. Ing'eni ka migao kata duol mochung' ne weche mag mafuta tere malo tere piny bei, okay? Nyose wacho nikech sana Nairobi nyodwok piny. To dieri nonro wacho niya, nitie kuonde ma ok otimre nade ma nyok odwoke. Jopiny ywak ni nyo wacho no odwoke to nitie kuonde ma ok odwoke. Sama IPRA wacho kamano to en public policy. Onego bed ni osetimre nade osedok. Koro ing'eni sama waloso public policy nitie phase mar implementation bende. Samoro phase mar implementation ema ok otim ang'owa tijgi. To implementation mawuoye kata keto ni mondo wach no oti. Implementation ne japiny en mana ni mondo luwo mondo wach no timre nade oti kata mondo kete mondo oti. Jok monego bed ni luwe kata monego bed ni kete mondo oti nok otimo tijgi e yo makare nikech nosebedo public policy mano onego bed ni koro onego bed ni bedo implemented. Samoro supervision rach, regulations rach. Tena ni nitie ng'at moro moninde e tich kamoro nikech mano to en a sensitive matter ma sirikal ok nyal timre nade ok nyal riambogo kata ok nyal tugo gi pach jopiny. Pacha moro nyisa ni ng'ato noninde noninde tich. Koro mano en upon sirikal mondo gibende koro gidwokwa na ang'o mane otimre, but gi sana paro ni ng'ato noninde tich. Implementation nitie jok mane ok otimo follow up. Magin jok ma are responsible. Magin monego bed ni giluwo wachno. Zaki nitie mbaka mosebed kigo bende gi Rigathi